Ramogi kamara ora maintiere machiegni e chenro mar Migago ka bende wayo kono weche mopogore madhi nyime gi timore kama ting'o lipot e wi tuo mar nyaldiemo mabende kindeni to koro osefwenyore ni okwako gwenge mopogore e pacho kae kama bende abiro miyi e lipot magi mana e kinde mar weche manyien. Kao kamano wachako da weche go ma wamiyo pek. Otieno ma chiu kawuono ni awan gi cases 4 ma jotuo mokel gotieno. Tend county ma Homa Bay nyagore kod tuo nyaldiema ma oseyangi ni omako ji 73 e county no. County ma Uasin Gishu timo apedha mar nono ler kuonde uso chiemo kaka yor kedo kod tuo nyaldiema. Someone doing an investigation should have had such warrant from the boss. Jodolo ma kanise ma Imbo mar Kenya ywak ni obila sandogi e apedha manono puonj magalagala. Machiegni nyako Ramogi inyalo tudri kodwa e namba mar ote machuok manari 36000. Bende yudo wachiel kachiel e mbui mar YouTube Ramogi TV, wantiere Facebook, Instagram kachiel kod Twitter nyinga Simfros Okinda. Mok tinde jopuonjre 100 mag skund sekondar mar yawuoyi mar Ramogi ochwali od thieth ma Migori referral bang' muoch mar athung'a mager mong'ere kaka influenza. Japuonj maduong' mar skundno Erastus Nyagwa okoni athung'ano osemiyo jopuonjre 2 noketie osiptal ma Ombo kama gidhi nyime kod yudo thieth. Nyagwa osingo ni gitimo kar tekregi maneno ni gikedo kod athung'ano kaka rito ler mar kuonde nindo kod kama jopuonjre go somoe ka okwayo tend sikunde mondo mi obeda kicha maneno ni gigeng'o muoch mar athung'ano e skundegi. On Sunday, we had about 10 cases of students with flu and had cough. One of them is a sickler, so that one we had to take home because of his condition. We invited the parent and the parent took him home. So yesterday we saw the number surging. We had to take about 98 students to various medical facilities because we realized that our immediate facility would not be able to manage the 98. As you are aware that there is an outbreak of influenza as a viral. That's why we had to take note of the precautions that we can do. Kawadhi nyime ni nyathi moro ma jahigni 7 owito ngimane kalore kod tuo nyaldiema ka jomoko 73 bende osegamo tuono e kaunti ma Homa Bay. Migawo mar thieth e kaunti no ogolo chik mar loro kuonde chiemo e boma Masindo kaka yor thiro landruok mar tuo nyaldiema. Cases ma wan go duto te sani koro osechopo 73 ma gotieno ma wachiu kawuono ni awan gi cases 4 ma jotuo mokel gotieno. Area mar kamano wae mar Wadiang'a Beach to be by the time mane ichopo kode osiptal no chopo kode koleo kabisa ka koro no hingore kabisa nikech en ka tuo ni nogoe to ok nodhi osiptal. Emomiyo bende wamedo nyiso jowa ni ka ine ot tineno symptom moko ka ipopo ka tuo in gi symptoms mag ng'ok kod mag diep mar pipi motimo pi, mano most likely yudo tuo mar cholera. Ramogi kaluwore kod muoch mar tuo mar nyaldiema otudre achiel kachiel kod ripota mar Ali Abich mondo miwa mathoth e wi okenge ma migawo mar thieth kao kachiel kod mago ma idwaro ni jopiny bende okaw e geng'o tuo mar nyaldiema. Ripota marwa Ali Abich nitiere e kaunti ma Homa Bay. Abich, iriyo nade to ponono ni winja e makare nyalo mana leronwa ni to gie kinde ni migawo mar thieth e kaunti ma Homa Bay chako cholo chenro mage kata gin gigo mage machal mabende giketo kaka okenge mar kedo kod tuo nyaldiema.
kinda ma ok thuolo mokwongo ma tuo mar nyaldiema muoche kaunti ma Homabay kandi inyalo paro dweche ariyo mokalo ranyisi kata tuo mar kolera kata nyaldiema ne omuoche e kar chur bura maka Sepol. Kata kamano migawo mar thieth e kaunti kandi katiyo kod bende migepe mopogore ma bende osebedo ka sero sekta mar thieth Homabay kandi ne otimo ma othiro landruok mar tuono e gwenge mane nitiere kar chur bura maka Sepol. Kendo nyaka sani kochakore juma mokalo landruok ma tuo mar nyaldiema nomuoch mapek e boma ma Sindo kod alwora mare. Kendo nyaka sani endi pod en midhiero mokalo kalwe kod medruok ma tuono odiochieng' otieno e kar chur bura ma Suba South nyato e boma ma Sindo kaachiel kod gwenge ma bende okiewo kod bomano. Nyaka sani endi kalwe kod migawo mar thieth mana kaka iwinjo ka chief officer mar thieth Homabay kandi Dr. Surya wacho en ni nyaka sani endi kwan ji ma gisetere od thieth mar Sindo Sub County Hospital bang' gamo tuo mar nyaldiema gin ji 73 kendo nyaka sani endi ng'at achiel ma en nyathi ma ja higni 7 bende migawo mar thieth Homabay kandi oseyango ni tuo mar nyaldiema onego ka nyathino endo migawo mar thieth yango ni wuok e dhowath ma Wadiang'a. Dhowath ma Wadiang'a en achiel kuom kuondego eko ma sani koro landruok mar tuo mar nyaldiema peke mokalo e alwora mar Sindo. Kendo nyaka sani endi gima dhi nyime en ni migawo mar thieth Homabay kandi katiyo kod migepe mamoko dhi nyime kod timo ma ginyalo maneno ni githiro chenro duto te manyalo kelo medo landruok mar tuo mar nyaldiema e alwora ma Sindo. Bende nyaka sani endi migawo mar thieth ochungo kuonde te ma ichieme ma jopiny osebedo ka yude migago e boma ma Sindo kaachiel kod alwora mare ka giwacho ni maendi en achiel kuom yorego eko manyalo konyo e neno ni landruok mar tuo nyaldiema odok piny. Inyalo paro juma mokalo nyocha waketo chido ma siro ma Sindo chido gwendo kendo jopiny nogolo luoro margi ni tuo mar nyaldiema ne nyalo muoche boma ma Sindo kod alwora mare to tieko mana juma achiel kende to tuo mar nyaldiema omuoch mapek kendo nyaka sani luoro pod nitie ni tuono medore kata odoko ni migawo mar thieth Homabay kandi to wacho ni gitiyo kaachiel kod migepe ma ok mag piny owacho ma sero sekta mar thieth Homabay kandi kama oting'o riwruok mar MSF kaachiel kod mano endo mar Msalaba Makwar kata Kenya Red Cross ma sani koro giseoro ma bende tiyo machiegni kod Nyamrerwa kod ten dhowedhe ma Suba South e neno ni giduoko chien landruok tuo mar nyaldiema ma sani koro nyaka sani ji 73 orwaki od thieth ma Sindo Sub County Hospital bang' nyiso wuok kod ranyisi mag tuo mar nyaldiema. Kendo migawo mar thieth chiwo luoro margi ni poni ok giketo kata gimedo rido e okenge ma giseketo mar duoko piny landruok tuono to oganda mathoth nyalo biro medo gamo tuono endo ma sani koro kelo negi chandruok mokalo e alwora mar Sindo. Wabro chano mondo wadhi achiel kachiel e boma ma Sindo endo mondo wanene to gin ang'o ma jodak wacho kata ang'o ma migawo mar thieth timo e ground kanyo mar konyo duoko piny landruok tuono endo. Bende nyocha waneno ka boma ma Sindo en boma modich kendo ji odak mathoth mokalo kendo ler mare nyaka samoro losi ni poko bende maber ahinya. Mano bende e gima kelo luoro ni samoro nyalo miyo tuo mar nyaldiema thiro nyalo bedo matek ahinya nikech dhowath ma Wadiang'a kama ne tuoni okwongo nene en kano endo ma bende jopiny osebedo ka time chenro mag ohala mopogore kendo en dhowath moting'o oganda mathoth mokalo to weche mag lero kosebedo makare ema koro ne omiyo tuoni omuoch kanyo ka medo landore e bombe mamoko gwenge mamoko mantiere e boma ma Sindo. Nyaka sani endi gima wang'e ni en ji 73 gi eki pod wabiro dhi nyime kod luwo kod migawo mar thieth Homabay kandi mondo wang'e ni to gin okenge mane ma giseketo ma neno ni jogo eko ma sani tuono osemako ok owito ngimagi kod neno ni jogo eko mamoko bende ok oyudo tuo mar nyaldiema kod bende neno ni kuondego eko ma samoro nyalo miyo tuo mar nyaldiema landore e boma ma Sindo kod alwora mare bende othir ji oler neno ni jopiny bende oluwore kod okenge ma migawo mar thieth oseketo ma neno ni landruok mar tuo mar kolera kata nyaldiema ok omedo dhi nyime mar ketho ngima jopiny e alwora ma Sindo kaachiel kod gwenge mamoko maduto mayudore e kaunti ma Homabay kandi okenda. Erokamano Abich, an mana gi penjo achiel ni to bende nitiere kama oseket koda migawo mar thieth mar yudo jogo madonjo ne thieth ma apoya nono kaachiel koda mar rito jogo mapok oyudo tuono mondo mi kik yudi kod so onyuandgi e od thieth achiel kama koro tere ji 73.
Erokamano ahinya. Gokinyi kawuono kane waloso kod chief officer mar thieth Homabay County ne okone migawo mar MSF mabende osebedo ka sero motegno sekta mar thieth Homabay County ne oseketo kama oyiedhi giseketo ward moyiedhi ma ikete jotuo mag nyaldiema ma ok riwgi kod jotuo mamoko nikech ging'eyo ni ginyalo bedo kod chandruok mapek ahinya kopo ni oriw jotuo moseyud ka ogamo tuo mar kolera gwenge mag Sindo kono endo koriwgi e ward mag jotuo mamoko to nyalo kelo chandruok. Miyo migawo mar thieth wacho ni sani gitiyo machiegni kod migawo mar MSF ma en riwruok moko mar piny owacho ma osebedo ka siro motegno yore mag thieth e kaunti ma Homabay County ma bende oseketo otendni moyiedhi mar keto kata mar thiedho jotuo eko manigi tuo mar kolera nikech pon nono ni oriwgi kod jotuo mamoko mantie ward kanyo ne to nyalo kelo midhiero mapek mokalo. Koro ma ema miyo migawo mar thieth wacho ni sani koro giseketo ward ma oket tenge ne jogo eko ma ni kod tuo ni ende kendo sani koro ok ginyal yie mondo riwgi kod jotuo mamoko ma bende rwako e od thieth kanyo kaka achiel kuom yo mar neno ni githiro landruok mar tuo no ende e kar od thieth ma Sindo sub county kanyo endo kod gwenge mamoko. Sani jogo eko ma oyudi ni nigi tuo no iketo kargi kar kendgi ma ok ne ni giriwre kod jotuo mamoko manyalo miyo kolera medo landore e yo ma ok odhi kare e gwenge mag Sindo. Erokamano abich kendo ageno ni mano lipot mabende wabiro yudo kanyo kinde mabiro kod kukumare. Erokamano. Nyakoromo gi mano lipota marwa e kaunti ma Homabay ka entie alwora mar Sindo kama bende koro ji 73 orwaki e od thieth kaluwore koda muoch mar tuo mar nyaldiema ma bende ni tuo ma bende gi e kinde ni kauntis mathoth e pacho ka koro osefweny ni omuoche. Wadhi nyaka e gwenge kata e bomano ma Eldoret kama tend kaunti ma Uasin Gishu time apedha manono chal mar lere magawa manitiere boma ma Eldoret. Apedha omiyo magawa moko oselor kaluwore ni oyud ka jotich ok oketo ler madwarore kuonde ma ilose chiemo kod kuonde ma ichieme. Apisas e migawo mar thieth e kaunti ma Uasin Gishu wacho ni chilo kod pita kaman kuonde ma iuse chiemo kelo midhiero ne jopiny kama oting'o landruok mar tuoche kaka nyaldiema. Apisa mochung'ne chenro mag thieth e kaunti no Joyce Muten olero ni gibiro rida pedha mar neno ni magawa duto oluwo chike madwarore. Ni paradise, lakini chikoni mahali chakula inatoka, you cannot stand. There is a septic tank in there. So maji yote inaenda kwa basement yetu. Unajua maji ikitafuta ikikosa mahali pa kutoka, si unajua inatafuta njia ya kutoka. So inaingia kwetu, imeaffect our business people. Watu sasa hata wengine wanataka unapoziba hapa inatafuta mwelekeo pale mbele. Unapoziba pale pengine inatafuta pale pengine. Na ina harufu mbaya sana. Vile tuko hapa kwa mali yetu, tulipata hii shida kwa mkojo. Inatoka huko. Kama anaendelea hivi, sasa sisi tunalipa lessons, tunalipa na KRA, tunalipa na kila kitu, sasa na sisi tunaumia. Nyakoromogi midhiero mar nyaldiema kwa gwenge mopogore opogore Kenya ka sani kathoth gwenge manyo yore mag kedo gi landruok mar tuo ni. To bende ng'eyo moko kuom ranyisi mag tuo mar nyaldiema. Tuo mar nyaldiema ranyisi mamoko ting'o ich kach, ambololo, del machwakore, fundi mojony, riyo mang'eny, kachiel koda ranyisi mamoko. Mago gin ranyisi go mabende inyalo yudo mapiyo piyo mondo mi yud resruok kapok tuo no onyori. Bende nitiere counties mabende koro sani oseyudi ka tuo mar nyaldiema omuoche kama oting'o Homabay, oting'o Siaya, oting'o county ma Kiambu, county ma Nairobi, county ma Isiolo e kind county mano county ma Kirinyaga bende nitiere listi no bende gi e kinde ni osefweny ni tuo mar nyaldiema omuoche. Ma en kinde mar Nyakoromogi mar mondo mi beda kicha kod tuo ni ka wang'eyo maber ni gimokwongo mabende koro miyo tuo mar nyaldiema landore en dak kama onjawre kata kuonde molil, modho pi ma ok ler kachiel koda koso mar luoko lweti kinde duto ahinya to sami wuok tiyo koda ute matindo kata choche. Kawadhi nyime eni Nyakoromogi eni gavana ma Garissa Nadhif Jama dwaro ni migawo mar thieth mondo chung'ne gige thieth mane piny owacho mamalo ochwalo e ute thieth mantie counties. Jama wacho ni ute thieth ma counties onge jolony moromo manyalo tiyo kod masinde manie ute thieth go e kor gwenge ma pacho ka. Moko kuom masinde go bende ne ochwal e counties e bwo rak ma koro oserumo. Gavana Jama dwaro ni piny owacho mamalo nyiew masinde madwarore e pimo kod thiedho tuoche kendo ndik jolony manyalo konyo oganda kokalo kuom masinde go.
We have spoken and we keep saying, our national government, let them up their game regarding the mesh equipment. It should not be messy. They are the ones who procured on our behalf these machines or this equipment. They are the ones who undertook to maintain them. They are the ones who undertook to keep the relationship with the providers. And now we are in a situation whereby in a number of cases, the contracts have expired. The maintenance SLAs are no longer active, and nothing is happening. We have a situation whereby actually a number of machines are not maintained for quite some time, and therefore are not in use. We are saying, the national government, if you have taken upon yourself that responsibility, Minister of Health, tafadhali mafanya kazi yenu. Jodolo mag kanise mag Pentekosti aluora ma Imbo mar Kenya ogolo ywak ni mogo kuom apisas mag obila sandogi e kinde magitimo pedha ne kanise ma ichich ni chiwo puonj magalagala. Jodolo kotelnegi kod jakom margi Samuel Welimo wacho ni obila osebedo kadonjore kodgi nyaka ne chak menyo puonj magalagala mag dini kata mar dini mar Good News International Mama Lindi ma itudo kod thoe kachiel kod sand mag oganda. Jodolo jiwo ni girwako chenro mar nono puonj kuonde lamo mak mana ni gidwaro ni chenro no otime yo makare ma ok orochi ratich jodolo kata mag jokanisa magitelonegi. Kusakwa na kuchunguza sisi hatukatai, but someone doing an investigation should have had such warrant from the boss. Sio mtu kutokea tu hapa chini, pengine ni crew, pengine assistant chief ama polisi anapita anaanza kuuliza mtu kitu. We should be informed that they are going around and investigating. Investigation we don't refuse. Makezi achukuliwe kibinafsi kama criminal, kama mtu aliyefanya makosa. Ili jambo lisije likajumuisha kanisa lote zima Kenya na wachungaji wakaanza kudhulumiwa na wakaanza kupitishwa vibaya eti kwa ajili ya mambo ya shahahola. Tuna mashirika inayosimamia, kuna fellowships, kuna Christian umbrella bodies ambazo wanaweza ku-approach katika kila county na katika kila sub-county. Wakikuja kutuuliza, tunaweza kuwapatia majibu ya yale ambao wanataka. Kabla msako ufanywe, kwanza unatakikana uweze kupata barua. Pili, tunajua kuna task force ambayo jopo kazi ambalo limechaguliwa kuchunguza hayo maneno. Ni vizuri wajue mtoto kwa boma akiiba, nyumba nzima haipewi ghadhabu kwa ajili ya mtoto mmoja. Kwa hivyo waachane na makanisa, kwa sababu tukishastuliwa na kugandamizwa, shetani atapata nafasi ya kuumiza hata hao viongozi, kwa sababu viongozi wanaosimama kuombea taifa tayari wamegandamizwa. Ramogi gikanya wakaw yo mokwongo chenro mar Migago. Pod wantie gi weche mathoth mawaikonu kik dhi mabor. Semana chake na kuromoga juang moto kama pasi yelo ngoni moto ebele. Dano mor kabisa fan page mar Ramogi TV dano ngeny kai kabisa. Kidonjo thum ma serious ikite ngoma oake. Under the pressure, yeah, Kete manaka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich, saparo dhiambo nyaka sapar gariyo. Riuri kodwa kawuono e chenro mar penj laktar, ka wawuoyo e yore mopogore ma kompyuta nyalo ketho wang', kod Jack Jalango mar Equity Afya Kisumu kod Kondele. Mana e penj laktar, sapar gariyo dhiambo, kik bai.
koni pod chich koda. Biro chuno ni anabede motang' ahinya ka. Odiochieng' ma kawuono anabiro ng'eyo. Kuma inidhie gotieno sani. Kushinda kaende jackpot sio lazima upate game zote correct. Nilipata 12 of 13 kwa nimewin 11 out of 13. Mimi nilipata game 11. Nilipata 11. Nilipata 12. Nilipata 11 out of 13. Nikapata mechi 12. Nilisikia kufurahi mpaka nikakaa chini. Nikapata 12 out of 13 prediction. Kwa 50 bob pekee, cheza kaende jackpot leo na ushinde 500,000 shillings ya wiki hii. Tuma neno KJP kwa 29063 na uenda ukajishindia nusu milioni. Hii lazima iende. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Get a quick logbook OTE to deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check-off loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Machiegni kendo nyakwa Ramogi jaod bura Mama Tungu Oscar na Bulindo dwaro mondo jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u oland ni piny owacho mar Kenya Kwanza odhier. Na Bulindo wacho ni deko miyo jotich sirikal osara, deko cholo ni jaod bura omenda mag dongruok kuonde chung' od bura mano omenda mar CDF kod rem miyo counties omenda e kinde mowinjore, nyiso ayanga ni sirikal odhier kendo winjo gi nyis jo Kenya adier. Ka oloso Matungu e kaunti ma Kakamega, na Bulindo chayo okang' mar duoko piny omenda mag weche somo e budget mar hik omenda mar 2023-2024 kolero ni madhi thiro weche somo e pacho kam. Seneta ma Kakamega Boni Halwale kata kamano kwer ni piny owacho kodhier mak mana ni en kod ting' mapek mar chulo gope mane sirikal Jubilee oholo. Halwale okwayo jo Kenya mondo bed kod horuok kowacho ni ber dhi bedo mathoth mbele ka. Kueneza serikali waseme declare hii serikali kwamba imefilisika. The Minister of Finance, they should come out clearly and declare this country to be bankrupt, because they cannot fund CDF, they cannot pay salaries, they cannot pay members of parliament, they cannot pay parliamentary staff, they cannot pay public servants. And now the counties are closing down. The governors have threatened to shut down the county. Sasa William Ruto na mimi Khalwale ambao mmetupatia nafasi tuko katika serikali, tunatangaza bajeti yetu ya kwanza mwezi ujao. Sasa mmulike muone kama mafikira yetu ni ya kuinua uchumi ama ni ya kuangamiza. We promised that everything we are going to put in budget itakuwa kitu ya kuanza safari ya kuinua uchumi wa Kenya. Komiti mar Senate marango wuodhe kod udi koro rwako paro mar chik magato juogo ng'eto mar 13 mar jotich ne chenro mar gero udi. Komiti no koni en paro maber maka ochan malong'o to nyalo biro bugo chenro mag gero ute manengogi oyueyo ne oganda mayuto gi ni piny. Komiti ma ochwoye kom kod Seneta ma Kiambu Marungo Wathang'wa okoni gibiro loso chik moro madhi tamo ng'ato bedo kod utego mokalo achiel. Ka giloso kod jokanya migawo mar lowo Naivasha ne giywago yo ma chenrono yulo godo ka giwacho ni piny owacho mondo kas chenro. Explained that this houses is going to be one house, one KRA pin, one ID. That means that nobody is going to own two houses from the affordable housing project. Even if you are not able to pay per se, the PS has explained to us that you can hand over the house to your family, your generation, your son, and they continue paying till that family owns that house. So for you to get this affordable house, you must have registered by the saving if this legislation is going to see the light of the day in parliament. Kuna manyumba zingine kama Buxton Mombasa iko na shida. Petition imeletwa kwa Senate. Itasuluhishwa namna gani?
Hiyo pia tumekaa tukaongea, tunafanya mkutano kati ya wizara, Senate na developers. Mambo mengine tumelete kama senator, sisi tunawakilisha wananchi. Saa hizi kuna manyumba inauzwa square mita moja 35,000 ndani ya Nairobi. Na hizi zingine wanasema ni 50,000. Tumewaomba waende wafanye studies ya kutosha. Hiyo nyumba bei iende chini kama vile wengine wanauza 35,000 kwa square mita moja. Na tumeelezwa kwamba hiyo scheme iko kwa nini tofauti. Iko affordable housing kwa watu wa mapato ya chini, iko tenant purchase kwa wale wenye kiwango yao itaweza hiyo. Komiti mochung'ne twak e kind Kenya Kwanza kod kweth mar Azimio One Kenya Alliance dhi nyime kod twak e kar romo ma Bomas of Kenya. Komiti no dhi rango chenro mar chuogo aput mabiro dayo dho joma dwaro lemo mag commissioners e duol matayo yiero pacho kae IEBC. Wota Nyambaga luonwa lipodno kendo kinde kochopo wang'no miwa godo mana kaka notimore. Wadhi nyime kod weche manyien nyako Ramogi ka jopur koro dwaro ni mondo oloknegi jotend kembe mag rego niang' ma Moroni kod Miwani kaka yo mar neno ni lai mar tich odhi kare. Riwruok makelo kanyakla jopur mawuok e gwenge mag Moroni bende koro wacho ni telo mantie sani tich otamo. Ka otelnegi kod jagoro mar jopur Noah Opiyo, jopur bende ne orwako paro mar chuogo board mabiro tayo weche sukari ma osechwal e od bura mamalo. Geno margi en ni jood bura biro kalo parono kaka yo mabiro neno ni jopur oyudo omenda mar puro niang' kendo bero sektano. Pesa mar jopur puro godo niang', and ma wakwayo through wabunge magwa nikech nitiere sugar bill manie bunge sani ma wagombo ni mondo tiek mapiyo kaka nyalore mondo mi allow for the reintroduction mar sugar board mondo wayud pesa kaka jopur mwanyalo puro godo niang'. Ma ne timore chon to kanoketh sugar board to koro ma bende nolal. Koro wadwaro mar ariyo gima wadwaro kabisa mondo serikal okonywa ni wadwaro ni mondo golwe wach mar receivership ni. Sani waonge gi receivers. Sani wan gi jok mokel mondo rit kambi ma Moroni to rit kambi ma Miwani. To jogi onge gi pesa manyalo chulo japur, jogi okomi pesa manyalo chulo jatich, jogi okomi pesa machulo services mopogore opogore. Omiyo wadwaro ni serikal sama koro imiyo kembe mag serikal board timiyo gi managing directors ni. Moroni Sugar gi Miwani Sugar bendo mi separate management. Wabed gi substantive managing director Moroni Sugar. Mokom joma hikgi oniang' e kar dak ma Githurai Kimbo e kaunti ma Kiambu onyiso luoro ni mwandugi kod lopegi inyalo yaki bang' jomoko mapok oyangi ma ichich ni joket mwandu konore kod tim mar kodo rawere mamuko utegi e seche mag otieno ka joma igeto ahinya gin joma hikgi osekalo 70. Ndalo manok mokalo Margaret Watetu, dayo ma jahigni 71 ne omukode kod kweth mag rowere moko mane wacho ni lowo modakie en margi ka dayono to koni mano en lope mosedake kuom higni 40 mokalo. Gigolo kwayo ne piny owacho mondo many yo mar thiro tim mar yako lope makoro medore e gwengego kendo kelo achiedh nade ne joma hikgi oniang'. Lakini mimi nimesikia vibaya sana tena zaidi nikikumbuka vile nilijenga hii nyumba na shida. Na hii nyumba nilijenga 1995. Nasikia. Nilijenga 1995. Na kutoka wakati hiyo sikusikia mtu wala sikuona mtu wakuja kuniambia ati ploti ni yake. Juzi tu ndio sasa huyu mama ambaye anasema ploti ni yake alishitaki huyu jirani huyu Mere Mukuhe. Kitu nasindwa, huyu mama mwenye amepomoa hii nyumba alikuwa amenistaki mimi mwenyewe ati nimekaa kwa mboma yake. Sasa nikashindwa nimekaa kwa mboma yake na namna gani? Mimi kitu ya kwanza sijajenga. Mimi ni kulima tunalima. Watetu ndio wamejenga. Sasa imefika wakati ya kupomoa nyumba ya watetu. Sasa hapo ndio mimi nashindwa ni mimi ama ni watetu. Sababu watetu ndio mwenye nyumba na ploti yake 50 by 100
na yangu 50/100. Sasa kitu inatushinda, anasema ni yake kwa jia gani? Nyathi moro ma jahigni 14 nyowito ngimane e yawo maduong' ma Karimenu Dam mayudore kar chung'od bura ma Gatundu North e kaunti ma Kiambu. Brian Karanja mane en japuonjre skund sekondar ma Kiangunu nodhi go abal e yawono kod osiepene moko 3. Wachore ni pi yawono nohinge ma onimo kendo wito ngimane. Jodak ywak ni kwan joma wito ngimagi e yawono medore ka gidwaro ni bad migawo mochung'ne yewni ma Athi Water Services mondo oket ohinga e alwora mar yawono. Itu wali vijana hapa labda rafiki yake makaniambia niko mako huko kwa kijana yangu ametubikiza kwa demu. Sasa tukachukua hatua, tukaenda tukamchukua, tukamtoa. Alafu hakuna fence hapo. Ni open kia. Ni open. Hata naweza kuomba serikali watuweke fence hapo. Maana watoto wetu wataishi hapo. Tumevumilia mara mingi. Huyu mtoto akaanguka, huyu mwingine akaanguka, tukaachwa bila watoto washanga. Kwa hivyo nauliza serikali wafanye haraka waweke fence kwa hiyo demu, hiyo Karimenu Dam, sababu sisi hatutazoea. Watu wengi hapa wale hawa vijana hawakuzoea kuona demu. Hiyo ndio sababu wanaidaga kuona demu huko. Sababu ni kitu mpya. Nauliza wajaribu sana. Siomba serikali itusaidie sana kuweka hiyo face, tukue na matumaini juu saa yote tunakuwa tunahangaika juu hiyo dam. Sasa nigiomba sana serikali kuwe na kuweka haraka kuwekea hiyo face. Huzuni sana. Huyu kijana alikuwa lastborn, ndo alikuwa tegemeo, ndo alikuwa nakaa na mama mzazi. Kuna huyu mzee kumshida kidogo, ako kazi kwa ubali. Sasa mimi naona mama amebaki na huzuni sana. Kwa hivyo kama wangeweza tu tafadhali watusaidie wa fence dam, tungesema asante, kwa sababu ni pigo moja kubwa sana ndugu yangu. Janyuol mane kod nyithindo mong'ol ogolo ywak gi mondo gerne nyithindo go skul e kuonde chung'od buche mapacho kam. Ka gichiwo ranyisi kod gwenge ma Tharaka Nithi nitiere skul achiel kende mar nyithindo mani kod pek e winjo wach kod moko man gi ng'ol mopogore opogore. Jonyuol makono wacho ni chuno mondo gimany na nyithindo skunde e kaunti ma Libamba, gino mamiyo moko kuom girem tero nyithindo e skul kaluwore kod pek mar ngima. Gikwayo mondo piny owacho kony nyithindo mong'ol kaka ikonyo moko go maonge ng'ol, mar mondo miyo konygi ogernegi skunde machiegni kod jopiny. Aende apitishe kuhusu walemavu, tukumbukwe sana, tujengewe hata kama ni zile primary ziko karibu, tuwekewe darasa hapo, ndio watoto wetu tuwe tunasukuma karibu. Hawa watoto disabled, hakuna siku moja ama mwezi mmoja walikonsindwa wapewe mbasari. Watoto hawa disability masure yao ukipeleka mtoto shule hii ya disability ni gharama kubwa sana, na fee yao ni kubwa sana, na kule tunapeleka tunalipiwa karo nyingi sana kuliko hawa wengine. Sasa naomba ombi langu wakonsindwe wapewe mbasari, kwa sababu hawa watoto wako na gharama sana. Kwa hiyo tunaomba msaada hiyo wa special unit ikiwa karibu hapa. Hii watoto ambao wako nyumbani hapa hawawezi kukaa nyumbani vile, sababu wakisoma watakuwa na skills ambayo pengine wakisoma hiyo skills ambayo wamesomeshwa itawasaidia siku zao za baadaye. MCA moro kaunti ma Embu ochako chenro mar chiwo chiemo ne jopuonjre matindo mag ECD kaka yo mar neno ni jopuonjre osomo e yo makare. En chenro mabiro bedo mokwongo e ward ma Kagari South mibiro ta kod MCA Susan Nyaga. Chenro no biro pidho jopuonjre 620 e skunde duto 15 e alworano, ka ibiro migi nyuka gokinyi ka gokinyi. Kane oloso kinde yango chenro no e skund primar ma Ugweri kama kilo 695 mar mok nyuka kod sukari nopogi, Susan owacho ni pok ma kama biro nyalo tero jopuonjre go kuom terms 2 modong' e higani. Hii tamu iko na
it is the wrongest, sababu nimepeana tamu ya kwanza na tamu ya pili. Kwa hivyo hakuna shule itaenda kununua unga ama sukari kwa sababu nimepeana ya tamu mbili na ndio watoto waweze kukaa shule. Ile ningetaka kusema ni wazazi tushikane watoto waweze kukaa shule. Ile ningetaka kusema ni wazazi tushikane pamoja waanze kutokeza watoto na watoto waongezeke. Wale watoto wamefaidika na hii mradi ni 528, lakini kuna wengine wameongezeka ikafika 620. Na katika kila ward tutakuwa tunawapatia 5 million shillings. Kwa hivyo pesa ikiachiliwa na serikali kuu, sisi kazi yetu ni kuambia wazazi wa apply ndio tuweze kupatia watoto wao basi. Tunaona mambo yetu kama sasa nyumbani tu ni 7, ile ingine iko sawa. So watoto wakirudi nyumbani tunakuwa tu wamekunywa unchi. Tumekubali na tumesema asante kwa Mheshimiwa Susan. Jodak mamwilisa ekachungon burama Shinyalwe County Kakamega oda kod luoro kalore kod kuo mar jamni kaka anguro. Jodak okotele gi Chiliel Mary Busolo ywak ni jokuogego osebedo kamonjo gi gotieno to gikwalo anguro manyaka sane gikia kama itere. Ma iyango e puothe kapok otergi, iyango gi e puothe kapok otergi kuonde ma owinjore. Gidwaro mondo bila ogo kambi kanyo e seche mag otieno manano ni gikedo gi jonjorego kod kela rita mar kwe ne jodak makono. Niliamka asubuhi, kwanza usiku nilisikia nguruwe kama analia. Nikafikiria inakolanga ukali na unga ya nguruwe. Sasa hiyo siku sikuwa na ukali, ilikuwa inakola tu unga peke yake. Kuamka asubuhi nimepata tamu. Nguruwe yangu, watoto wa wenzangu wamechinja, wamekula yote. Kafata barabara tu, kaona tamu mpaka kwa barabara. Sikuona mtu. Lakini kwa hii area tuko na mashita. Kwa maana hata waende kwa likoro hawezi kukocha kukusaidia ama haangalia aone. Kuna vijana wamefungua mapujari kidogo kidogo, wanajifanya wananunua manguruwe na kumbe wanataka hizi manguruwe zenye watu wako nazo. Mimi kwangu mimi chenye mimi naomba serikali afadhali tusaidie na usalama. Kuna pikipiki inatembea huku kitu saa 9 kuanzia saa 8 saa 9 usiku. Ni kama ndio inapepa hizi manguruwe. Kama wanachapa patrol usiku akipata mtu amepepa kitu amuulize hii umepepa nini? Akiangalia hiyo misiko. Kakua. Ndio mimi nasema kama mzee wa mitaa yeye patu anatembea akichunguza na serikali kama iko karibu ikusaidie kwa area imekuwa mbaya. Area huwezi toka nje. Area ukilala unasikia tu mtu anatembea, ukilala unasikia mtu anavunja kuni nje. Hiyo kuni ukienda upati inaonekana kama ilikuwa kama ni kipoka, ukitoka nje uchapwe. Wadhi County Manarok kama jodak egweng ma Maririanta sub county Manarok West odino lalo ma aora mara kagikwedo midusa moko magiwacho ni daro chube monego losgo rangeng e aora no. Jodak manani kode chuang ne omoko mach e olalo no kendo rocho chenro mag wuoth. Gidwaro ni piny owacho mondo ket rangeng motegno e olalo no mondo geng masiche masiko yudo oganda koda jamni magi kasamoro luar e aora no. Ywagi biro mana jumbe ariyo toka giriembo loch mauta ne obayo ma owito ngimane e lalo no. Kwa sababu hii maeneo haya ya Transmara ni maeneo ambayo inapea serikali kuu pesa na pia hii barabara imekuwa mbaya. Ni aibu kutuletea machuma, watu wanabebwa na maji alafu pia mnataka kuchukua hii chuma. Afadhali ingie kwa maji ndio at least tujue kama haikuwa hasara yenu pia. Jatan piny William Ruto, jatan migepe Musalia Mudavadi gin moko kuom welo 100,000 ma igeno nyasi mar nyiso kido kod timbe oganda jo Masai. Oganda Masai oserito kitgi kendo miyo huma nyaka e pinje maoko. Ma jopinygi siko timo limbe Kenya kod siso maneno kit jo Masai. Nyasi mar nyiso kit oganda no ichano time County Manarok. Nyasi no ibiro yangi jodusruok ma biro rieny e nyiso kit jo Masai. Chenro mamoko oriwo wer, tuke kod nyiso yedhe manyaluo mayudore e alworano.
Jatelo mochung'ne chenrono wacho ni ikruok ni kare kendo gigeno yuto malong'o e nyasino. We are actually expecting more than 30,000 people and even to 100,000 people. This is because everyone loves culture. Everyone has actually taken this thing seriously. And we are actually going to showcase many activities, as I said. One of them, we want to make sure that we get Mr. and Miss Culture, someone that can be able to represent us as the Maasai, because we love our culture. We are also going to have modeling. We will have such ladies that are going to present us, to make sure that they represent us out there. We are also going to have, of course, our delicacies. That is nyama choma. We have also the Maasai soup. We have the Maasai medicine. Tuko na vijana wengi hapa ambao wanaweza kuiruka, wanaweza kucheza mpira volleyball, wanaweza kucheza rugby, wanaweza kucheza mpira pia mguu. Ni pia watambulike. Come and see more talent out here. Maana watu wengi hapa they are not exposed to go out there. Na pia wanaweza kuiruka vizuri, wanaweza kucheza mpira. Tuko na talanta mingi sana mahali hapa. Joda kama Murubara hesab county mamoyo golo yuake wikuo mar jamni kod mwandu mamoko kagi kwayo piny owacho mondo kaw okang' mar tieko jonjorego. Jachung' mar ward ma Tebera Peter Karinga kwayo bila mondo jiwa pedha e gwengego mar miyo jodak arita makare. Bende gidwaro ni mondo bila oruwa pedha kendo kaw okang' mager ne jonjore. Waizi walikuja wakati wa mvua kubwa. Wakachukua mbuzi zangu zote, mbuzi 6 wakaenda nazo. Na sikuziona tena. Ikawa gharama kwangu. Sababu nilikuwa na watoto shule na hata sasa niko na watoto shule. Then siku hizi wanakuja sasa, wanakukuta kwa nyumba, kwa boma, hata ukiwaona ama wasikie, hata mbwa ikibweka, siku hizi wanakuambia tu wewe toka tukuue. Hao watu wako na mapanga, wako na ile silaha ni. Sasa ukitoka wanakuambia wewe toka. Ukipiga nduru ama mayowe wanakuambia tu waite. Hebu hata tutafanyia kitu. Sisi ni ombi letu. Police station iko Wanguru. Wakifanya patrol, wasifanye patrol town peke yake, wakuja wafanye patrol huku village ili hawa wananchi wa Murubara waweze kulala. Jagoro maduong' mar riwruog jotije Francis Atwoli oyango ni mibadhi mogoyo tache pacho kae sekta mar thieth ema thiro chenro mag okumba mar thieth NHIF. Ogolo kwayo mondo jochiw thieth ogol e Boten County otere Boten piny owacho mamalo kaka yo mar tieko midhiero mosebedo ka tuoyo sekta no. Atwoli mane loso e romo mar jokanyo mar board mar NHIF bende ukoni piny owacho nyaka koro ket maino mare kedo kod mibadhi mamedo nyak kendo thiro dongruok e sectors mopogore opogore ahinya to mar thieth e pacho kam. Bende jiwo oganda mondo kaw okumba mar thieth mar NHIF kendo konygi e tieko mibadhi. Contribute about 64% of the revenues for the fund. Therefore, this kind of an engagement is meant to address those joint issues that we are facing and how to enhance the services of each of the different bodies. Tujadiliane, tuweke mambo wazi, tuseme kama ni mambo ya ufisadi ambayo inaharibu sifa ya NHIF, tutashirikiana vipi? Sababu hiyo ni kitu moja ambayo imetusubua sana. We need also to examine ourselves. How many of us are talking against corruption? We need seriousness in this particular area. Not only in this area. We need seriousness in this country, particularly by taming corruption. If you can't tame corruption, you will remain where you are for now and for years. And particularly those people who are representing county governments here. County governments must respect our doctors. To train a doctor is not easy. It's very expensive to train a doctor. And when it comes to payment, they kick them left and right,
it doesn't augur well. We need also to have a meeting with the head of state so that doctors are taken back by national government. Jodak ma kaunti ma Samburu golo kwayo mondo mi piny owacho makono okaw nyamburko mar manen gavana mokwongo ma kaunti no e kinde loch jowagunda. Kaka nyamburko manyalo ywayo welo mawuok e pinje ma opogore opogore mondo med osuru ma kaunti no solo. Nyamburko no ma olos kod lodi manyien ma oket yore kod tielo mar chuma nolos kod jo Afrika mane otiyo kode yore mopogore ka gavana no ne tiyo kode e yor wuoth chopo e chokruoge kod loso gi jopiny e chokruoge kod apaya. Hii nyumba ilitumika kama gari sababu hakukuwa na mbinu ya usafiri. So alikuwa akienda mikutano ako nayo, anafurutwa akifika mahali kuna barasa, anaongea kwa dirisha hapo, hata akija kwa barabara na wasalimu watu, anaongea na hawa. So na ilikuwa pia nyumba yake. Pahali popote wanaenda ikifika jioni ndio anatumia kulala. Kulingana vile tumesikia na watu wa kazi wa Maralal wengi ambao unajua wazee, hiki tumekaa hapa miaka 79. Ndio maana hata sisi tunafurahia sana kuona, tunashangaa kitu ambaye imekaa hapa kwa muda sana. This structure behind us is of paramount importance to us as Kenyans, and especially for us to learn about our past, the history of our governance structure from the colonial period. Iskili inatumika kwa gavana wa kwanza wa ukoloni wa Samburu. Sasa nilikuwa naomba Kenya National Museum kaina ishughulikie repair, waitengeneze ili watu wengi wajue historia bado iko na bado gari kama hii bado inatumika. Ramogi gikanya wadono watakwa kawiyo moro machuok podwa nutiere koda weche mathoth e chenro mar Migago kabina neno ka nitiere ote ma wuoro ka oyando Wycliffe wacho ni Tikisita osemolo kendo budhe iye lach. Ramogi Simfros awuoro kaka tuo mar nyaldiema otuch matek an dana wuod nyilima kada chiro adek. Ansara Singa nyar wuona doyo kanu moja tu. Migago lera mora geno ni baba wa Singa wuona doyo neno Migago. Ramogi TV awuoro kaka tuo mar nyaldiema mano wase somo kanyo kabende anano ote pod medo ngolo mane namba mar ote machuo menari adek auchiel no kabende Ramogi TV anano ka weche manyien dhi makare kada kamano nyaka wabeda kicha ne tuo mar nyaldiema. An Abdalla mar Katito gima wuoro ni oduol konyo weche mag mibadhi se to ji okne aparo ni ochiwo pache kalore koda yuaruok madhi nyime e tend county ma Siaya. Nyaka Ramogi pod wadhi nyime koda weche manyien mabede tuchnwa kowuok konde mopogore opogore e pacho kam. Ka wadhi nyime en migawo mar jotij piny owacho kod kit chwech koro wacho ni osigo mar jochiw thieth mapok ochul koro yiengore korka joma mine. Kalore gi migawo mar thieth, 56% mar chenro mag thieth ichiwo gi joma mine, gima nyiso ni gitimo tije nyadidek ma jowadgi machuo timo e sekta mar thieth. Kalure gi joma mine ahinya manitiere gwenge koso thuolo maromre gi jowadgi machuo mar tiyo tije mamoko mag gerore giwegi. Ewi ma piny owacho koro chako chenro ma idendo ni The National Care Policy kuom thuolo mar higni 2 mabiro neno ni chuo gi mine yudo thuolo maromre mag tich. Jagoro mogirore migawo mar jotij piny owacho kod kit chwech Veronica Nduva wacho ni rem ma ok ochul jochiw thieth en ohinga maduong' e keto jotich maromre kod miyo joma mine dongore e ngimagi. Government will address some of these things. How do women get recognized for the extra work that they do? We know that women in the economic sector are undervalued. Their work is undervalued, underpaid, and unrecognized. So it is in line with the President's economic agenda for women, which is economic empowerment, and we believe this policy will provide guidelines for future interventions. We are that entity that champions gender equality, women empowerment, ensuring that women are included in processes, women are benefiting, women have a voice in terms of the way that they live their lives.
So our role is to support the State Department for Gender, ensure that we have technical experts in place that will help in drafting these policy documents, but also ensure that there are resources available. So we expect that before the next 2 weeks we'll have a draft gender policy in place. Thank you. Kenya National Bureau of Statistics conducted a time use survey whose findings have been used to enrich the process of developing the national care policy. We've also been able to undertake a national care needs assessment to be able to understand what is the current supply of care in the economy, and also what is the demand for care in the economy, and also what are the potential, investments that if done in the country by the multiple stakeholders, then we'll be able to ensure that care work that is done by women is recognized. Gikone to ringre rawera ma jahigni 21 manyocha wito ngimane ya orasagana ndalo auchiel mokalo yudi. Rawera no yang kaka Alex Masiga ne owuok e gweng' mar Ukanga e piny libama ma Uganda, kendo ne obiro Kenya kae ka bende ne otiyo tije puodho e gweng' moro e kaunti ma Kirinyaga. Jodak e alwora no Masagana oseyo piny owacho kuom rem konyo chenro mar manyo ringre. Giwacho ni giwegi ema gisetudore kod apisas mag Sagana Dam mondo lor kuonde ma pi luwo kadonjo e yawono, gino mane omiyo oyud ringre nyathino. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ikan. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetia hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Agamo nyathina chata tu e bundia. Duto te en miyo. Yo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa ngeso ka ngeso, saa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar mine nyalo. Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar mata ye chenro ni en Andruth Otieno kamora mora ma intiere ka wawacho ni ngima en mwandu. Nikom, go home. Aki Nikom, mbona mmechange password ya wifi? Aki simnipe tu hiyo password. Hata baby girl go home, si ndio wamesema go away. Bro, mambo janjes, takusuma majirani. Make chapo smarter. Aje. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetia hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu.
Machiegni weche tuke. Hilda Karoki e jaloch mar jumani mar Shabiki Kaende Jackpot. Karoki loyo omenda maromo siling $500,000 bang' lieko kare tuke 13 e kinda 13. Karoki wacho ni obiro tiyo gi pesago e dongo ohala mosebedo koloko mag gige e boma ma Isiolo. Ng'ata nyalo yudo loch makama kilieko duoko mag tuke kioro ote machuok mondiki ni KJP tioro e namba ma en 29063. Kaende Jackpot iloyo juma ka juma gi jogo punda molieko duoko mag tuke mathoth moloyo. Kwa majina naitwa Hilda Karoki from Isiolo town. I'm a business lady in Isiolo. I deal with phones and electronics. A friend of mine won some money last week, so I decided to try out and see if I would win. Kuingia kwa Facebook nikapata hii kaende, so I decided to try, and this is how I won. Congratulations muno. Asante sana. Hapo sawa. Tuendelee kucheza mumechi hapo. Nitaendelea kucheza. Hapo sawa. Tuke mag Junior Golf Foundation US Kids Golf Season orumo ka jotugo manie rang'iny mopogore opogore noyuoro nyaka e final manotugi Muthaiga Golf Club. Tuke makamago nosir kod bengi mar NCBA. E tugo mar jok manyiri e kind higni 15 kod 18, Hazel Kuria nyopiem gi Antonia Mbuthia ka Hazel emano bedo jaloch e final makamano. Antonia Mbuthia emano tieko e thuolo mar 2. Korka jomachuo, Junaid Manji emano bedo jaloch kiluwe kode Iwan Van. I mean, today I tried my best, and it was my home course, so I knew the course well as well, and I just played my best. When it comes to playing golf, you have to have confidence. If you don't, then your day turns upside down. Chipping and putting definitely helped me, because even though I was 3 on for some holes, I was still sinking that 6-footer. If I was having a blow up, I would still chip once, sink that putt, and yeah, my chipping and putting helped me a lot. Team man Newcastle yudo thuolo mar donjo UEFA Champions League bang' dhi amodhi ma 0-0 gi Leicester City. Team no sani nigi points 70 bang' tuke 90 kendo gidhi tieko lig e thuolo mar 3 tok Manchester City gi Arsenal.